Apako nying Nyasaye motimo ng'wono maduong' e kindeni machielo mar tich abich ma Nyasaye ma jang'wono oyienwa mondo wachak warom. Ne wawinjore kendo na wakwayo Nyasaye ni kalong'one ni nyinge nyayudo duong', to waromo kendo nyadichiel tich abich ma kawuono mondo wachak walame nyadichiel ka wapuonjore weche moko maromo ma Nyasaye okelo. Erokamano in misebedo ka iluwo kendo ineno kendo ikawo thuolo ni mondo ibed piny tich abich ka tich abich mondo wago mbaka ka iwinjo kendo ichiko iti e weche moko malong'o. Mane miyo chunya mor mondo ago Nyasaye erokamano kuom ng'wono gi hera kod kech maduong' motimo mondo wanwang're e odiechieng' machielo machal kod ma. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso tajako chia makamenya. Nyasaye maparo ji kendo paro miere abiro timo na ng'wono maduong' mar warruok. Eka naneno teko manoloro godo kuoma kanomiya thuolo kendo wira kod mo mondo ayal nyinge makelo ngima. Chunya mor kod neno ma samoro oganda timo kuoma ka gineno gik malong'o matimorena ka gipimo kaka kinde machon na chalo. Tagoyo erokamano malach ahinya no sana jaler manyalo timo ng'wono maduong' michako loki michako ibed dhano kogoli e kethruok mar thurwa ka. Nyinga asewacho ni kentire gima long'o madwa ni mondo nyisi e okinyi ni kapok wachako. Adwaro ni mondo ago erokamano malach ne nyithi Nyasaye mamoko mosetimo na ng'wono mosechung' koda e wachni sani koro igni magwarore ka gichung' e toka kendo pok giweyo. Chunya mor kodgi ahinya kuom support to gi advice magisechiwo kod jipo magisemiya nikech Injili. Bende amor ahinya mondo ago erokamano ne jaoda kod nyithinda Mary Atieno ma jaoda gi nyithindo duto te Nyasaye osemiyowa kuom sechung' koda nikech wach maber mayalo ni. Adwaro ni mondo ago erokamano japuonj Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy Nairobi Dandora. Bero nago erokamano ne jaote Philip Ochieng' Anei mar Israel Church of Africa entiere Mbita. Chunya mor mondo ago erokamano ne wadwa Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC kuom tich matek mosetimo. Chunya mor kod tich mosetiyo kanyo. Adwaro nago erokamano nosiepna maluor ahinya maluonge ni Cheya mawuod Kochia Joseph Onyango en bende en Dandora. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Nitiere wadwa maluoro mawuoda kuom Injili ni Pastor Dan Owade owaseme kubuodhe tie nam kanyo. Chunya mor kod wiya kuno wil asika mose pile kendo asiko aparo gik madongo motimo nikech Injili. Adwaro ni mondo apar nyamera moro Ben Lilian mok riek mantiere piny USA America. Chunya mor kode ahinya nyamera, chunya ogeni kendo agoni erokamano kuom chung'i e nyima kendo chung'i toka nikech weche mabeyo. Nyamera kendo nyara Vivian Ojiayo ma Port Victoria, nyara alamo ni Nyasaye nogwedhi. Adwaro ni mondo ago erokamano ne mama na maluor ahinya Mama Eunice Matunga koa Sori ka Bondo Ramba kanyo, en be Nyasaye mondo ogwedhe ahinya. Tie japuonj Okwany Odede mar Kenyago Primary School e bende wiya ok nowil kode. Agombo ni mondo ami nying Nyasaye duong' ka aparo bende nera maluoro mosechung' ne Injili kuom kinde malach owadwa Joseph Otieno Opapa mar Orero Secondary School. Nyasaye mondo ume, Nyasaye mondo tele. In bende minena e okinyi masani, chunya mor kodi ahinya. Adwaro ni mondo agoni erokamano kuom gik madongo ma osano oseiko kete chenro modwa ni mondo timni. In bende kawo thuolo ni mondo ichungi Injili machal kod ma. Nyasaye no mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye no mondo ting'i ahinya malo. Bende adwaro ni mondo apar ni ineno jo Nyasaye momiyowa thuolo mondo wayal wach e TV mar Lolwe ni. Jogi jomabeyo kendo adwaro ni mondo alamnegi Nyasaye, agonegi erokamano. Gimiyowa thuolo wawuok kod dhowa kendo waloko studio ni mondo bed marwa mar joluo ma wayale wach Nyasaye. Kata koponi winjo Injili kamachielo bende ok rach ahinya to iwinjo ne ni mato koro marwa. Donge diyie mondo pile ka pile kaw thuolo ni mondo iwinji e gweth mar okinyi sana chieng' tich abich ka chung' kendo ka Nyasaye miya thuolo mondo ayale Yesu ratego sana mluoro kod chunya. Akwai mae mar joluo, mae michikie iti, mae mine kendo maa
biro mi konyruok mang'eny. Nyasaye mondo gwedhi kitimo mano. Ada ng'ad rieko machielo bende, samoro kata ka in e ot kanyo tigobo ni yele kitabu mondo isom weche moko mabeyo makelo ngima manyalo miyo chunyi duogi. Adwa ni mondo idhi e sime kama ne intiere godo no, tidhi kama ondik ni message. Kichopo kanyo to ndike ni Bible gi dho Kisungu. To kisendiko ni Bible to ore namba mar 71920. We anoni dhi e message simbi, kawa simbi tidhi kama ondik ni message to indiko ni Bible. Tiore namba mar 71920. Ibiro nwang'o mumbe mabecho ma Ruoth ooro ni kanyo. Ka ibana siling 3 kende kama, tibiro nwang'o gik malong'o ma Jehova okelo ni kanyo. Weche biro duogo chunyi. Nyasaye mratego maparo ji mondo pari ka ibe wachno chando chunyi mondo timo mano, mondo Jehova ochung' kodi e weche duto te. Iwinjo? Adwan ga pok wadhi marabora to walami Nyasaye mondo wapuonjre weche moko ma Nyasaye okete chunya karo mar Nyasaye e dwaro, mondo wachik itwa mondo wawinji, mondo wakaw gweth kod konyruok mar okinyi masani. Ka ok iwinji gweth mar okinyi sani, to gimoro matek kendo gimo malong'o, gimoro man gi gweth, gimoro moting'o ohala, bai beda jal mohero okinyi kokinyi ing'iyo gweth mar okinyi e Lolwe TV, nikech mae marwa, mae mar joluo. Iniwinji e weche mabeyo. Iwinjo? Kama intiere ok ang'eyo. Samoro in e ot, samoro be nene mane sime, samoro kata in e gari, ok ang'eyo kama nene kata in mane ndege. Akwayi go chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, abiro e nyimi e kinde ni mar okinyi. Agoyo ni erokamano malach. Isetimo hono in Nyasaye mar hono. Isekelo gweth in Nyasaye mar gweth. Iseting'o wa malo in Nyasaye matimo gik madongo. Erokamano Jehova, chunya ma ogeni. Nyaka nachak wuoyo kuomi, nyaka chak padore te mosalapi, pok aneno dok chien, pok aneno kuong', pok aneno kethruok ma jasiguri gode nyimwa ma ok nyal timo. Iseloyonwa lwenje ma jasigu osebirogo, miyo wan kod chir e kinde mwaluongo nyingi. Kata sani ya Nyasaye, jal maneno wache ni sani kendo winjo, chunya nyisa ni en kod geno malach nikech odwaro gimoro e nyingi. Mano emomiyo an bende abiro e nyimi sani. Jehova, akwayi kuom ng'wono, ing'eyo pek duto ma nyithindi kale. Akwayi ni kiyie tigol oko kethruok mag thurwa ka made mag jogi, kel ber mosiko mo nyaka chieng'. Raw nyaka osipetende mondo jogi matuore kanyo owinjie tie mar yaye Nyasaye. Kata mana ndara kuonde ma nyithindi wuothe, Jehova bedie kodgi mondo rembi makelo ngima ochop wuoth gi nyithindi. Kata mana ut twech kende ut jela, osana orie timie ng'wono maduong'. Wanane badi, wanane tekoni, wanayie ni kare intie yaye Jehova, nikech pile itimo gik madongo, timie gik malong'o mowinjore kod nyithindi. Mago mwapenjo Jehova, timnwa. To kata kamoro remo ok wapenjo, osana mano bende medi, to ok wachuni e walami ka wakwayo ni dwaro ni kende mondo timre kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. In bende kama intie miwinja sani kendo nenae, akwayi kuom ng'wono ma Nyasaye ibede wache ni amen kichung' kendo amalo, nikech ang'eyo ni bolori wache ni bolruokne kiduokri ni piny. Iyie ni mondo mago itim mondo gimoro e nyim Nyasaye. Adwa somo wach mondiki kitabu mar Nehemia 5 matindo 1 nyaka 5. Ndikono lero: bang' kinde moko ji duto machuo gi mamon nochako ywagore malit nikech gima ne jo-Yahudi wetegi otimo. Jomoko ne ng'ur, negisesingo yawuotgi gi nyigi mondo ginwang' chiemo madigiresgo ngimagi. Jomoko to ne singo puothegi mag cham gi mag mzabibu kod utegi mondo giyud cham nikech kech. To jomoko bende ne singo puothegi mag cham gi mag mzabibu mondo giyud pesa mane golo godo osuru ni ruoth. Negiwacho niya, donge gik ma wakonyorego chalo mana gi gik ma ji duto konyorego? Nyithindwa bende chalo mana gi joma moko. To kata kamano, pod wachuno yawuotwa gi nyiwa mondo bed wasumbini. Kata sani nyiwa moko osedoko wasumbini, to onge gima wanyalo timo nikech puothewa mag cham gi mag mzabibu ni lwet jomoko nono.
Nowadwa kod nyaminwa e okinyi majaber mosana ratego miwa kuom ng'wononi. Adwa wuoyo kuom wach moro miluongo ni en ng'a madireswa. En ng'a madireswa. Mane thuon wach ma Jehova olor godo e okinyi masani. Ajiwi kendo akwayi wachni mondo mi winje, mondo donjni, mondo iponi olemo moro man kuome dwani bolrine kendo ibed kod yie malach ni osetimore. Mano omiyo abiro kod injili maduong' ma Jehova okelona ka Roho mar Nyasaye otelo e weche te. Iwinjo Nehemia mondiko wachni, nitiere wach moro motimore. Tich gemo divai ne ruoth kama entiere modake od ruoth mano tije, kendo miye pile ka pile otiyo tijno gi chunye duto. To chieng' moro nwang'o report ni e dala kumo ae Jerusalem osemukore, dala okethore, ohinga ogore piny kendo osewang' kod mach. Kata kamano odhi gemo divai mondo otir tije kaka pile ne ruoth. To ka ruoth onene, ruoth okone, ang'o momiyo ikecho, ang'o momiyo isin, ang'o momiyo iluor, ang'o momiyo ionge mor, to ka ng'iyi taneno ka ok ituo. To wang' okone ruoth ni ruoth, idaga ming'a, apenji, dabed nade gi mor to dala kuma ae kocha to chandruok nitie, ohinga mar dala osegore piny kendo gik moko te osekethore. Dwanga bede kod mor ka e palace ka nade to kuma ae to onge ber manitie. Ruoth nopenje, to koro en ang'o midwaro mondo atimni? Ne goyo mbaka magiwinjore, kokone weya thuolo mondo adogi adhi ager dalawa mosekethore. Jehova nogo nodonjo gi teko maduong' kendo noyie ma ruoth omiyo Nehemia thuolo mondo odhiyo. Sama ne gichako gedo kuro, ne gado ka gionge gi plan, ne gichake ka gionge plan, ne gionge chenro mar gedo, ne gichaka kamano. Sama ne gichako gedo, jomoko nobiro kamiluongo ni Sanbalat, ma bende ne ok mor kod gima ne timo kanyo. Nobiro kod weche mag jaro, mag siboi, mag ng'ai, kowacho niya, gimotimo kani onge kata ber mobiro kelonu, bende kumobiro dhiye kode onge. Ne gisayo tich mane jogo timo no. Kata kamano, Jehova maparo oganda ne kendo mako bad nyithinde mithiro kendo mijaro kendo mocha nochung' kod tich ma tich norumo maber. Ne giparo ni gitiyo ne Jehova Nyasaye gi chunygi duto kendo weche te nene kare. Koro kama somo to wacho niya, jomoko kuom jogo mane osetiyo matek ne Jehova noromo kod lwenje moko matek, kech nomakogi. Ang'eni samoro ng'ato nyalo penjo, to wasetiyo ne Nyasaye mwatimo gik moko te maber kama, wasegedo mwatimo gimoro amora gi teko duto, kendo waseneno ka wasiko bende mano monjowa, wasegaro gi chien, joma nosayo tich mane watimo bende Jehova noselor moyie momiyo wateko mwatieko tich maber maonge wach moro amora. To koro ang'o matimore ma kech kore komonjowa sani ni? Adwa nawuo kuom kech mane omonjo jogi kendo ne gisetiyo ne Jehova. Kata kamano Nyasaye ne nitimo mana Nyasaye, to jogi noweyo moromo kod weche moko matek. Nokeno wach kech maber berie. Ne ni kech mamiyo ng'ato golo nyare to odhi osingo mondo odwang' cham kata odwang' chiemo mondo cham. Ne ni kech mamiyo ng'ato golo wuode to odhi osingo kendo imako mabed misumba mane odwang' chudo monyalo konyore godo e dala. Ne en thagruok malich ma onge kaka inyalo kony. Ne giywagore kama somo wacho niya, ne gichako penjore kendegi, ai chandruok mokale lich machalo nade. Moro kuomgi nopenjo, to nyithindwa mwasingogi donge chal mana gi nyithindo mamoko? Nyiwa mwagolo ka gigi wamiyo ji mondo osumbinigi eka mondo odong' chiemogi donge gichal gi nyiri mamoko?
puothewa ma wasegolo, ma wasingo mag mzabibu, ma osedhi, mwadonge lwetwa nono, donge chalo mana gi puothe jomoko. Ang'o matimore? Ne en ywagruok kod muodo lak. Piny otimo rondo, piny otimo nduru. Oganda ne ywak kuom kech machamogi. Ka gichaki bende onge. Ne gipenjo weche moko ma ansa giyudo te kaka ne ginyalo timo bende ne onge. Mane momiyo kawuono abiro kodwa chal kod ma. Iwinjo mama na. Samoro ibi chal kod jogi. Isetiyo maber. Iseyalo wach Nyasaye. Isebede kwaya. Idhi e kanisa pile. Onge chieng' miseleo ma ok itimo gik mitimo. Kata kamano, gima ber biseromo godo onge. Omiyo ji osebiro mochako simseyo, gichako siboyi, giwacho niya, iselamo gi kinda, dak iserwang'o gimidwaro. Sedhi e kanisa, dak iserwang'o gimidwaro. Pile ka pile, isetimo gik moko kiwacho ni ja Nyasaye, dak iseromo kod gik malong'o. Jirani osegoni siboyi kawacho, okinyi kokinyi chiewo, kiywak ne Nyasaye, pi wang'i chwer pile, kendo igoyo koko ei ot kilamo Nyasaye. Isebuthe lo ka chongi ol kilamo Nyasaye. Dak osetimo ni to mano siboyi marach manade miseromogo. In milamo Nyasaye miwacho nowari, nyithindi olewo e dhot kaka dhi sikul onge, kech osedonjo, duk be nitie. Oganda penjo ang'o motimore mamiyo gik makamagi ok timre ni. Akelo Yesu ratego, akelo Osana manyalo loko situation te, Osana manyalo golo siboyi e nyim oganda lweny, Osana manyalo chung' kod nyithi Nyasaye moseyany, Osana manyalo duoko geno kama geno osekethore. Ai, Osana to winjo pako adiera. Okinyi masani, e gweth mar okinyi ni, Osana maluongo nyinge ni to winjore mondo dende. Mane miyo Roho ma Nyasaye okelo mondo apenje niya, to en ng'a mabiro resowa kawuono ka wan ka? To Jehova dwa duoko ni gik manyose lal te, geno manyose rumo. Osana biro resie chandruok mar tuo misekale sani. Onge ng'ato machielo man kod duoko mak mana Jehova kende mawayalo wachne. Osana nogo ni kod duoko. Nyasach Israel emane kod duoko. Kadise kadhe tem mawang'i kaka mach. Iwinjo jodala use ng'ado keti oko moluongi ni in kimirwa ma gima long'o minyalo wacho nyimgi onge. Negise ng'ado keti ma puothe une gipogo midong kendi kanyo ka ng'ama dikonyi onge, ng'ama dimak badi bende onge. Giwacho ni niya, ni ne ok obi kodi. Giwacho ni niya, anyuola ni no en anyuola mar siko, onge gimoro maber minyalo yudie. Kawuono Yesu Osana mayalo wachne jaber mosib Lazaro en to kochung'ie lela to gik madongo timore. We asomie wach mondiki e Zaburi 106. Ndiko lero niya, reswa mano matindo 47. Zaburi 106 matindo 47 wacho niya, reswa aruf Nyasaye ma Nyasachwa, kendo golwa kuom ogendini mamoko, iduogwa e pinywa mondo wapake nyingi maler kendo wayud mor kuom goyoni erokamano. Iwinjo jandiko mar Zaburi wach moro malong'o odonjone. Ofwenyo niya, onge jares moro machielo moseketi. Dhano osebagni ka gidhi kuom ajuoke madongo magipako ni kod gik malong'o maginyalo yudo. Ti jodongo moko mosebet kuonde moko ma ji odhi irgi kaparo resruok ni kuondego. To jalni to wachonwa ka niya, Jehova Nyasaye, wasekadhe weche matek, to in kendi in michung' e wi loyo. Iting'o resruokwa e lweti, iting'o ngimawa e lweti, iting'o genowa e lweti. Onge ng'ama chielo. Kawuono king'iya gokinyi, kawuono kichung' ka gibedo piny ka
kare winjo wach makelo geno manyalo duoko onge ng'ato machielo mosegolo nyinge e polo kendo e pinyni manyalo kelo resruok en mana Yesu osana ratego en ema ng'at moyie kuome to yudo ngima manyaka chieng' jodhoho moko mogeno kuom Nyasaye wang'o ng'ado wach ni ka wadhi koni chandruok mantie ka wadhi komachielo chandruok mantie to nitiere ng'ato ma wang'eyo miluongo ni osana iluongo ni Yesu iluongo ni ratego en ema en kod loch en ema en kod teko iwinjo donge Timeo baka dibe ong'e kanokwecho e dhorange kendo e dala kendo e boma mar Jeriko to chieng' onogo owinjo ni jareso biro miluongo ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye onge gima tame ang'o wacho ni ya an bende adwa neno wang'a mosebedo muofu higni mang'eny asetemo kod ajuoke ma ok onyalore asetemo gi osiptende ma ok onyalore to nitiere ng'ato ma winjo nyinge nitiere ng'ato ma winjo nyinge miluongo ni Yesu ratego sana eto kadhire muofu biro anadong' kod wang'a iwinjo mama moro nene mama moro wacho asechwere remo higni modhuro 12 asedhi ka juoke asedhi ka jothieth jonyakalondo osekawo pesa na te madong' gi bada lilo kaka mayude konyruok onge to kawuono adwa chomo Yesu tir abiro wacho ni weche manie chunya kata yore ma ji ng'eny machalo nade to ane man gi chandruok ok ng'ama chielo ane machwere remo kenda dir jogi be ane ma thagruok omaka wang'o wacho na muomo kata tek mano miyo sama an godo kani chunya kona mondo jiwi ma ithuolo miyudo gokinyi mar muomo kitomo ir jares onge jares moro mak mana Yesu simba mak mana Yesu muga mak mana Yesu jares eni ma ji yudo konyruok kuome iwinjo jal mogeno kuome ok noywaga ng'e mama nakigeno kuom jal moyalo wachne sani ok niywaga ng'e oganda te manyoringo ire onge moseywaga ng'e ok ibiro chako ywaga ng'e mokwongo ok niywagi jal mogeno kuom Jehova ndiko lerona kata piny owe kata nyuolo jwang'e kata osiepe oringe Yesu biro bedo osiepne Yesu biro bedo anyuolane Yesu biro bedo jareso mare kawuono akelo nying Yesu osana ratego omuga maluoro kod chunya nanene chieng' moro ka piny olokore na rumbi ka ok anyal gimoro sama nolwar piny e dala naneno Yesu kochung' nomako yembe nomako leke mane onyiero manogo siboi yawa Yesu to ngima osano winjo pako osano winjo dendo mama na kama intie ok ang'eyo gimikale owadwa akia gimikale gimisetemono ok rach seteme kono gi kocha kata kama duoko koseyudore maber kawuono duoko yudore nikech Yesu nitie ene ma ene jares owacho kae sani ni onge nying mosegol mak mana nying Yesu ratego ene ma ene kod teko ene ma ene kod nyalo ene ma timo gik madongo kawuono gokinyi awacho ni gwedhwaro kinyi sani kiyie nyamera iwinjo mamana kiyie sani jaduong' ine mawuoyo kodi kiyie sani to gigo moselal wanyithindi ma jasigu osemako moloko wasumbini biro gonye bedo thuolo nyigi mosetiyo ne ji ka gin wasumbini ibi gonygi ma gibedo thuolo puothini ma jasigu osekawo molalego kawuono ibi duokni e nying Yesu moyalo wachne onge gima tek awacho ni karamo chieng' moro jalo moro mosebedo puth nyakenene igole iting'e tere dho hekalu okwecho saidie ka ji kadho mane ngima mane entiere jasigu nomaye ratiro mare moringo molal godo modong' kanyo konindo piny kendo betie buru en oseng'ado ni mane ngima biro betie noromo kod Yesu ratego jodolo kone wach malong'o fedha gi dhahabu waonge godo to dire wach achiel ma wang'eyo ni gima wan go to wadamiyi ne giwuodho Yesu
gikone niya nying Yesu mwayalo nying Yesu ratego osana manyorowa amalo moni chungi pudho chungu malo ochako pako nying Jehova kawuono wacho ni osana roni tipo ngima podo timo gik madongo awacho karamo chutho Yesu no pod ngima awacho karamo chutho podo timo apenjo wadwa ineno nade en ng'a mabiro resi en ng'a madireswa we mi duoko en Yesu en osana en wuod Nyasaye en kende en jares ochunge wi loyo te ochunge wi resruok magi obiro timo ni gik madongo mini yie kum Yesu nogo mondo ne gik madongo mosana biro timo ni omiyo kawuono ka wan kodi e gweth mar okinyi masani chunya kone niya wadwa lamo Nyasaye adwa kelo Yesu nogo sani nikech loch kod teko en mare musiko monyaka chieng ene kende e jares onge ng'at machielo manyalo resi mak mana Yesu kende kata ng'ose kethore Yesu pod ngima kata oseduore Yesu pod nigi loch kata ok nyalre king'iyo tiwinjo bathe kamoro Yesu nitie biro nyalore sani en jares marwa onge ng'ato manyalo chiwo resruok mak mana Yesu kende awacho ni karamo chutho Yesu no pod ngima pod nitie polo gi piny osetimo neno ni en emiyudo resruok kuome onge ng'at machielo gochongi piny kama intie mondo walam Nyasaye gochongi piny kama intie e okiny masani kibolori mondo walam kod Nyasaye mondo ne gik malong'o mosana biro timo ni sani aluoro nying Yesu no onge ng'ato mosebiro ire modok ka ywaga ng'e ng'ata mobiro ire to yudo gik madongo iwinjo wadwa litna kaneno gima jachien timo ne nyithind ji to kawuone momiyo abiro e okinyi masani mondo awachi ni ka jachir ni onge kamachielo makonyruok nitie mak mana ir Yesu no emiyo awacho ni niya gochongi piny mondo walam Nyasaye bed kod yie malach nosana to koluongi to gik malong'o timore naneno ka notimona osetimo ne ji oganda osetimo neno kuom gik ma Yesu timo iwe biro timo ni sani bed kod yie ni nyalore obed gi matek mosetamore ma ji osegoyo mbaka motem gi yore te e nying Yesu biro timo ni omiyo kelo Yesu sani Yesu no pod ngima pod entie pod onyalo pod ogwedho pod omako gik matek go te to wuoyo to ketho to kelo gik malong'o mano ne wacho ni ka jachir niya gochongi piny mondo walam Nyasaye irom kod gik midwaro kawuono mayodhi okinyi miwache niya ayudo gige na nyaka inwang' sani gochongi piny walam Nyasaye wuonwa kendo Nyasachwa osana manyalo tukum duto e okinyi majaberni iwacho ni onge kamachielo moselosie gik malong'o makelo geno kod ber mak mana ine manyo ng'awi musalaba tiwacho dorumo duto kare nyingi no kende eman kod resruok kod kony ma wadwaro gwedho nyithindo ya Nyasaye tim ng'wono maduong' mak badgi kata wach no tek machalo nade osana ino konyal bet ni matek kata oko nyalre ne wan kaka dhano osana wach no iti nyal ne mama ni sani nyal na wadwa ni nyal jaduong' kod nyako gi ni Nyasaye tim gik madongo mondo nyithindi oneni kaka ichal aluongo nyingi gokinyi Nyasaye ka wawuok telnwa dong'nwa chien gik ma onge mondo ikelnwa walamo ka wayie e nying Yesu Kristo ma jawar amen. Ibe kama intie Nyasaye mratego osana matimo gik madongo mondo timni sani kendo mondo gwedhi ibe wacho ni amen mondo Nyasaye ogwedhi awacho ni kachako nyinga en Pastor Benard Otieno Wiso alamo Nyasaye kendo ayalo wach Nyasaye e kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church Wandandora Phase 5 ka Nyasaye mi thuolo mondo ibed kodwa kanyakla aketo namba kanyo go simeno kendo go namba no mondo wawinjre abiro ng'isi kama kanisa nitie warwako ji duto e kanisa wa iwinjo Nyasaye nogo okolokre osemiyowa oganda motiyo tich Nyasaye wan kanyo kod owadwa Henricus
Otieno mawuoda wuonda. Wan kanyo kod wadwa Barnabas Ouma mawuodo Otieno. Wan kanyo kod wadwa Alex Okelo mawuodo Yule. Bende Nyasaye ogwedhowa gi Bishop Julius Otieno mawuodo Dondi. Ko makore kama wabiro lamo ni Nyasaye e wach mora mora matek mineno ni ok jalre no. We monda koni ni kata Sanballat gini nogoyo Siboi nene gini kagedo. Osana ne wacho ne gini ya wabiro chako kode nyao, wabiro ti kode teko. Wach mochwoyo kode nyao kawuono ni biro ti kode teko. Gimwa koro gi nyao ni biro timore ni. Gweth mwawuoye sani ibiro yudo. Ng'ata mutiyo ne Jehova yudo gik madongo. Miya keto namba kanyo wagoye mbaka. To kidwa abotini Jehova be aketo namba kanyo go kijachir gima ntiere no ora gimiyudo ka in kod yie malach ibiro neno gik madongo mosana timo. Ng'ama otiyo ni Nyasaye pok noywaga ng'e. Nyasaye nyaka nogwedhi akia chandruok mikadhe tawacho ni karama chutho. Osana no pod ngima ere jares marwa otimo gik madongo mama na biro timo ni sani. Yie kuom Yesu ratego, yie kuom Osana mondo rom kod gik malong'o. Onge ng'at machielo mabiro resi makmana Yesu kende. Mano moyalo wacho ni gichinde waduto. Osana no pod ngima, Yesu pod timo. Osana pod gwedho, mindo gwedhi sani mondo umi. Osana mondo riti otim ni gik malong'o mawinjore kod ngimani. Nyasaye Osana ine jareswa, res jogi sani gwedhgi okinyi mondo gine tekoni maduong'. Ti kod namba na yo makare mondo rom kod gik malong'o. Nyasaye maratego mondo gwedhi ahinya. Amen. Erokamano.